Jotelo mag duond bura mar UDA mawuok Nyanza ochungo chenro duto mane gichano timo e gwengego mondo gikaw thuolo mar chiwo luor margi mogik ka giywago mosenindo Jener Francis Ogola manyowito ngimane apoya tok kalapapla manyoidho kod jowetene podho kendo muoch mach. Jotelo go eko kwayo piny owacho mondo otim nonro matut mar yango adieri ewi gima dine kel masira ma apoyano ma bende nokawo ngima mar Jeneral Ogola gi jolweny mamoko. Bende gikwayo oganda jo Kenya to ahinya joluo mondo mi ohore e kinde ma giwito wuodgi mar Andiga. Wachungo duto chenro te mag UDA mane timore e Nyanza mangima kendo wadhi kwayo National Elections Board mondo oyie mondo ochor kendo reorganize calendar mar election mondo mi wachiw thuolo mar ywak. Ka ok kamano, akawo thuolo makende mondo wakwa kanisa kaachiel kod jowa duto mondo walem ne familia mar Ogola kaachiel kod jogo duto bende moyudo hinyruok kata motho to gi kwayo mar chango haraka ne jolweny ariyo mane oyudo thuolo mane ok otho. Kwayo marwa kaka yawuot Luo mane sirikal ni sirikal agencies matimo investigations nikech nitiere weche ma mabuogo it ji kendo nitiere jogo mawacho achiel ariyo adek makiko it ji. Dwakwa ni mondo mi tim nonro mapiyo kaka nyalore mondo gik mokelo gimokelo tho kod masira malich machalo kama mondo jopiny ong'e. Nyaka chakre Kenya ne yud independence pok ne wayudo wuod Luo modonjo mobedo chief defense forces. Koro wan gi kuyo makende. Joluo te wariwre uru e kuyo ni. Gima kwayo jowa ni mondo wabed gi chuny ma muol sechegi kendo wabed gi horuok makende. Wabiro nyiso kwe sama waywage kendo wa encourage jo Kenya te manohero General Ogola mondo obi oywag General Ogola.